Chenro en penj laktar kawa wacho ni gima en mwandu kawuono wang'iyo tuo mar ndulme gik mosebedo kiwacho kata malie kode kotenore kod tuo ni kendo kane pok wakao yweyo ni pimonwa kacha okang' mar thieth kachiel kod test mitimo ne ng'ato mondo mi ong'i kidieny mar thieth mimiye. Koro ka wasekao history ni kaka ne wawacho cha wabo terie laboratories wa to wapimo ka ingi infection nitie meningitis mane walose kata malaria samoro skari ni nodok piny ahinya so wabo pimo nyaka skari nitie wabo pimo gik miluongo ni liver function test wangi ka luongo nobo kani kare wabo pimo nyaka kidney function test liver ng'enyne en chuny yeah wabo pimo magote kaso wabo pimo nyaka kidney functions ni kani kare nikech magi tebo konyo wagi ng'eyo yath mwami nyaka wang'e ni chunyi tiyo maber gi kidneys ni pod tiyo maber. Kasto bang' laboratory waboterie gimiluongo ni imaging igoi picha. Nitie picha aina ariyo. Nitie picha miluongo ni EEG kasto nitie picha miluongo ni CT scan gi MRI. Mago watimo kasto eka koro waamua ni mae gima timo bwana ni magi e yiende monego tigo magi e yiende moko nego tigo waboluo gigo kalure gi gik mane nyisowa gi gik mane wanene lab gi piche mane watimo ka kasto koro wathiedhi kaka dwarre. Thieth mar tuo ni kaoga thuolo marom nade to bende kapo nono ni ng'ato osechako thieth onyalo chango chutho mawach ni rum ma ok chak duo kendo kosenena makoro idak go adaka diere ma otimore to ineno kaka itimo mondo mi imed chwalo ndalo e yor kwe. Ji mate ng'eny paro ni tuo ni ok chang. Tuo ni chango ba ng'ato dang ngimane kaka ng'ata moro. Kisechako yath to wabo nitie kaka wang'i nikech kichako yath to wan gi clinics ma wabo mi every time ibiro ng'iyowa. Wang'i waneno kaka idhi mbele gi yath wang'iyo ni seluar didi kalure gi kaka ne wachako yath kasto ka wach ni tieko higni ka 3 kama kapok ipodho wachako duoko yath piny ok wang'ade ok iwe yath chuth wachako duoko yath piny mos nyaka waduoge gimiluongo ni level 0 mar yath meaning ni koro kimuony yath but ok ipodh. Then after bang' kanyo to pod wamedo mi clinic reviews yani pod ibiro nenowa kibiro nenowa kamano wabo sami biro nenowa ni wang'iyo ka nitie chances moko ni nyalo podho kata isewe podho chuth. From that wanyalo wacho ni koro iweri gi yien kata wanyalo wacho ni pod med bire clinics wa kalure gi kaka wang'i but ok wawe chuth ngech nyaka wang'i kaka idhi mbele but most of the time orumo borum chuth. Mantiere okang' minyalo nyisa kata ni mondo mi koro we yath. Yes. Erokamano nyisebet kod tuo ni kuom thuolo marom nade? Erokamano. Ai par nyalo sani Kechelero nwa kacha ni ng'enyne orumo jomoko paro gani ok onyal rumo ino woni sedak kode kuom thuolo marom nade to bende ine thieth erokamano asedak kode tuo ndulme ni sani koro nyalo pani koro dirom higni dirom higni 26 26 years higni 26 olero nwa kacha ni nitiere ka nyalo thiedhe morum kar orumo tok thuolo marom nade orumo kalure gi kaka wang'i nitie kuma wachopo to waduoko yath piny kasto waneno ni podho wa extend chiwo yath podi nyaka signs mag dendi nyiswa ni koro ichopo weyo yath kabisa. Weyo yath kabisa nyalo kawo higni mang'eny nitie depend gi ng'ato ka ng'ato nitie ng'ama bo weyo yath piyo to nitie ng'ama bo weyo yath bang' higni mathoth. Erokamano ahinya koro nileronwa kaka isedagi tuo ni kuom higni madhi 26 to yath chal nade? Yath kalure gi kaka adhi mbele gi muonyo yath asebuni nitie kana nachako gi type 1 mar yath ma iluongo ni phenytoin nachako gi mano mana makoro dok piny ma giduoko piny nyaka koro yadhno koro mano koro atiyo go nus to nitie kendo nitie moro mane gichako gi tero malo koro kalure gi type kaka ne gineno mondo kaka tuo no kaka dhi kode nitie mane gitero malo miluongo ni epilim koro mane ma koro sani adhi go mbele ma odiochieng atiyo gi yien 4 mano epilim adhi mane madhi go mbele to
acha nyaka chak tiyo gi pilim no koro goruok piny moro mane samoro biro odiochieng' onyalo biro diriyo cha kata ubiro pile cha nodhi molal matindo kigore piny koro pod nitie but kata mana sani anyalo wacho ni sani ubiro mana gotieno onyalo biro gotieno mana ka nindo to ubiro samoro nyalo biro dichiel in 2 months samoro odok chien odok piny level ne nitie nikech goruok ma piny mar odiochieng' cha to sani onge. Intie gi family? Antie gi family. Antie gi nyithindo 4. An gi minot nyithindo 4. Yes. Manyiso ni usepuonjgi ma ging'eyo kaka kapono ni gini otimore to gima onego bed ni gitimo. An nyaka gi minot ma wan go bende kaka kore en kaka Mike giver to wan kode kama be watiye gi daktari kama kar joka kama iluongo ni kawino wan nyaka wabedo minot bende wan go kanyo. Koro wan wachalo kaka joma koro nigi experience ma wakonyo joma koro ka biro manyien moko ng'e gima timre kata kaka onego bed ni muonyo yath. Koro wan joma endelea gi muonyo yath to wan endelea gi thieth. Koro wajiwo jogo koro wan kanyo kaka volunteers wan koro wakonyo gi to wakonyo nyaka clinic bende sama thieth dhi mbele. Erokamano. Nyaka poneno ni gini otimo ng'ato seche mag otieno samoro en kende ot ma gik mane walero mano onego bed ni timo ne ng'ato cha ok otimne hinyruok mage kata risk factors chal nade kotenore kod tuo mar ndulme ni. Mokwongo kapok achopo risk factors nitie gik mwanyiso ga ji ahinya mondo kik tim. Sama in gi tuoni advice ahinya ni kik ibed kendi. Yes. Iteme bedo gi ng'ato manyalo ng'eyo sama gini biro timi. Mar ariyo, kik ibed but mach ahinya. Kik item gimoko kaka tedo itimo matin nikech nyalo maki ewi tedo tinyalo wang'. Samoro be kik itim tije ma dwaro ni idh malo. Kuonde moting'ore. Yes, inyalo maki ka in malo kuno bipodh bihinyri marach. Kendo nitie moro ni riembo gari. Jok ma nigi tuo ni advice ni kik giriemb mtoka nikech onyalo yudi ka in ewi riembo tinyalo cause accident. Kata riembo gik moko ka ndege kata operate machinery ma oko geng' kuma giringe. Nikech onyalo maki sama gino ringo tidonje i mashind no. Mago nyalo kelo di hinyruok mar del. So ng'ama wawach ni gino yude gotieno oonge gi ng'ato en ga unfortunate ok en gima wadwaro ga notimre ahinya but samoro timre yudo ka ng'ato ne ni kende. Most of the time ok obi ng'isi ni notimre nikech onge ng'ama nonene kata en samoro okia ni notimre. Emomiyo wakwayo ga ni samoro itemo bede gi ng'ato manyalo nyisowa gima timre. Kato ntiere tije ma bende ok onego bed ni tiyo. Kata dhi go abal inyalo dhi lakini make sure ni nitie ng'at maneni sama go abal. Maka gini ochako timi to inyalo resi e yo mapiyo piyo to be kik go abal e pi maringo. Advice ni go abal e pi mochung'. Gech pi maringo kata ng'ama ne dwa resi samoro resi bobedo matek nikech igo abal to piyo ti. Chenden penj laktar kawuono ng'iyo tuo mar ndulme kata epilepsy gi dhowegi. Picha ni nyisa ang'o matimore ka? Nikech nipimono kacha ni ng'ato gore piny ng'ato dede tet nitiere kako onego bed ni pielo ng'ato nyisa ang'o ka? Kae koro nyiso nikech podho mar ng'ato nigi stages 3. Ok ni ng'ato gore goya piny dichiel. Obiro e okang' stage ka stage. To depend gi ni en in gi type mane mar ndulme. Ne owacho ni nitie moro ming'eng'a ok ipodhi. Koro mae en moro ma iluongo ni generalized tonic clonic. Yani dendi te terni muscles ni oriere kasto ipodho piny. Ibo yudo most of the time ni king'iyo wang'ani tibo yudo kong'iyo malo. Tibo yudo ka lwetene gi otuo to yiengni gi tiendene. Ibo yudo ka position mokaw ne nikech kata muscles makoni gi oridre koro osudo gi malo. So otetni. Samo tetni kama make sure ni wiye ni protect okogo wiye ni piny.
kech sani okia gima timre. Sama isegeng'o wiyeni, iseyawo kifungu kate, masani koro gin lose. Sama otetni ma lwetene chal kama, en piny e lowo, weri kode oyiengni bora ni dakika 5 kik rum. Oyiengni kotieko to kore kiloke mos. Ise make sure ni wiye ni kare, ok otuomo kamoro. Ise make sure ni yaw onge gima ride. Sama osetieko kama, koro iboloke e position mane wawacho cha. Nikete gi bathe. Nikete gi bathe. Iyiengone wiye gi lwete. Yes. Kato tiende konchiel iting'o. Yes. Mondo mi kik olokre ma onind auma. Mondo kik onind auma nikech onego ywe be. Ng'ato be kok bet kama ibotieko process ni. Bineno ka ok oyweyo for dakika achiel orumo kok oywe. Kanyo be koro onego iluong igo simu kata inyego koro itere suptal. Nitie gik moko ariyo ma wakwayo ji ma kineno ka timre titero ng'ato e suptal kata igo for help mondo bi kony mondo bi e yo mapiyo. Ka ng'ato tieko kama to pod ok oywe gi dakika achiel orumo to ok oywe, to kineno kotimre kama mokalo dakika 5 ka pod otimre kama, gi kineno ka otimo to weyo to dakika 5 dhi adhiya ok ochung', mano be mago gik moko monego bed ni iluongo ne ambulance. But kawaida sama gitimre kama tiwegi bilo piny mar dakika 5, iweya obotieko. Kosetieko nyise hera, gole kanyo, nyise gima notimre e yo mar mor, mondo kiki nyise ni ibuok gi gima otimore no. Yes. Ileronwa kacha ni samoro gini ringe anyuola. Debe ni be iluor ni samoro kata wanyalo mako nyathini moro kata nyakwari moro nikech in owuon king'iyo history kata king'iyo kaka nyuondi chal, onge ng'at mane nitiere kod tuoni. Ochaki klas 7 kidhi omo pi. Intiere kod nyithindo 4. Moro intiere kod kibaji ni onyalo dhi mochako donj kuom nyathini moro kata kuom nyakwari ndalo mabiro koso. Erokamano. Mokwongo ne an gi paro no. Nan gi paro ni kaluwore gi kaka wachre ni luwore gi onyalo luwore gi samoro anyuola. Samoro kaka koro an kode ni samoro achiel kuom nyithinda gi an gi nyithindo manyiri 3 gi nyathi ma wuoyi achiel. Koro nan gi paro moro ni koso gini nyalo biro kuom nyathina moro achiel. Ta asebedo ka aseng'iyo. Ta aneno ka nyithindo go te gino very okay. Ma asebedo ka koro an comfortable. Aneno ka koro an sawa. Aneno ka chunya koro ler. Kiche nyathina matin ma kijama ma wuoyi no. Sani koro chakro be koro dhi timo klas 8. Tanene kodhi maber. Ibendi nyalo fwenye chon kuom ranyisi kaka nyithinde en owuon koro yudi nitiere kod tuoni omadho yath kaeto kaka gini ne time bende koro osedok chien. Bende nitiere gima inyalo tim chon mondo mi otim pim e thuolo mowinjore mondo mi kapo nono ni achiel kuom nyithinde nitiere kod to mondo mi ogeng' kik ojimbre del kata kik okasre del ahinya. Nitie yo minyalo timgo mano, to yo maber en ni kineno kata matin ahinya mar dalili no to make sure nobire suptal. Ibo miyowa mbaka ne kaka nochalo, then wabo timo test mane wacho ka, wabo go picha mane wacho mokwongo ka, kasto through kanyo wabo ng'isi ni nyathini ni kare kata nyathini ok ni kare. Most seche mang'eny ifwenyo gini through giminyisowa. Ma lab mwatirie no kata piche mwadhi gogo wadwa mna confirm gima waseneno katimre. Kata gima ng'ato wacho ni. Yes. Erokamano ahinya. Chienden penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Ileronwa kacha gimonego beni timo po nono ni iyudo kata intiere kod ng'ano mantiere kod tuo mar ndulme. Olernwa kacha ni oken ranyisi ni koro ng'ato ngimane dhi rumo, osedak kod tuo ni higni madhi 26 entiere gi dhako gi nyithindo. Tiende ni geno nitiere. Ok ni koro en death sentence. Ichamo gang'o thothne nikech adwani mondo wang'ulane korka diet ka achiel kod stima ma samoro muoche dendi obwongo ni momiyo del timore kaka timore ni. Erokamano. An kaluwore gi kaka wadak, anyalo wacho ni kaka wadak gi minot, wachamo wan walosa gi diet mar wan walosa chiembewa ma kawaida. Chiembe magwa mana mag joluma ler. Unyalo loso omena,
samoro be en alot kienyeji, samoro en wiu, samoro en obango, samoro gik malos mwanyalo mayot mwanyalo loso. Mano mwadhi go mbele lifestyle marwa ma onge ni nitiere chiemo ma special. Onge chiemo ma special ma daktari ondiko ne nyaka ng'ama nigi tuo mar ndulme nyaka cham. Erokamano. Nyawach mogik ma diher mondo minyis johera mar chenro mar penj laktar kotenore kod tuo mar ndulme. Gima anyalo wacho ne jopiny about tuo mar ndulme ni tuo mar ndulme ithiedho bachangi. Ok en tuo ma kibedo go to idak go e ngimani te. En tuo manyalo chango bidag ngimani kaka ng'ata ma kawaida. En tuo ma ok onego bed ni geng'i tiyo tijeni kaka jomoko. Wadwaro ni joma nigi ndulme be odag kaka ng'at manyalo dak maonge shida moro amora. Ka ng'ato dwaro support kata ka ng'ato nitiere kod ng'at mantiere kod tuo mar ndulme to dwani mondo mi otudre kodu, oyudo u kanye? Organization wa iluongo ni Kavi ma wadil gi jotuo mag ndulme. Wayudre Mirage House Tower 3 oyudre Westland. Kokiyudo e yo ma kanyo to pod wayudre namba simu ma ibo lorni e tiende kanyo. Ibo wayudre jake Facebook Kavi Kenya. Inyalo wacha namba. Koso kimaki gi wima piyo. Onge wach. Erokamano. Nyawach mogik kaka jagono modak kod tuo mar ndulme ne jogo ma samoro nitiere kod tuo mar ndulme kata mantiere kod anyuola mantiere kod tuo ni. Wach mogik ma dinyisgi. An gima nyalo yero nyiso wach mar nyiso anyalo nyiso gimo wach gima nigi shida kata gima nigi tuo mar ndulme ni gima onego ging'e ni mokwongo tuo mar ndulme en tuo kaka tuoche mamoko, to bende en tuo bende ma inyalo thiedhi machangi, to en tuo bende en gi thieth. Ok kaka jomoko kawe ni en tuo ma kosechako ng'ato to en gima ng'ato oritogo mana thone. Koro iyudo ka jomoko okawo jatuo ma nigi tuo mar ndulme odhi opando kamoro ni en korito kode mana thone nikech ging'e ni en gima onge gima nyalo konyego. Koro mano gima temo golo kuom joma nigi paro ailano ni tuo mar ndulme en tuo ma nigi thieth kendo inyalo thiedhe morumo. Kendo ng'ato nyalo dak ngimane modak maber kata ka kendo kata ka dhi tedo ka en ng'ama nyako onyalo tedo monyuol nyithinde modag e ngimane kaka jomoko. Erokamano. Nyaduoko no erokamano kuom chopo Ramogi TV e chenro mar penj laktar. Ageno ni kendo ka thuolo yudore tubo duogo mondo wamed go mbaka kotenore kod tuo ni mar ndulme. Wabro bedo kod chieng' ma hingo tuo ni tarik 14 dwe mar 2 2022 kaka TV mar Ramogi. Wakwayo ni mondo mibeda beda kod kwe kaponono ni nitiere kod tuo ni kata imany thieth kaponono ni seneno ranyisi. Il mibedo kod chenro mar penj laktar waduoko ni erokamano. Mata ye chenro ni en Andruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ka wawacho ni ngima en mwandu oriti masane.